Takatelo mar Azimio koluongo. Erokamano ahinya kata mana kopogore gi paro mar jopiny ma bende biro bedo ka somo kinde ka kinde. Wadonjore kendo mana itwak dwaro mano mar Azimio. Waseloso ahinya nyako tenre koda kaka gidwaro mar mondo mi tend Kenya Kwanza owere gi donjo e duond buche mag siasa kuom ranyisi kata mana kwethno ero mar Jubilee. Mar ariyo ma bende dwaro ni walosore kotenre koda lalruok. Nyaka gisani wang'eni lalruok osetore. En wach moseluar Luanda. Nyaka gisani bende wang'eyo chunga mano mar kweth mar Azimio la Umoja. Jatend gi Raila Odinga bende nosechiwo ndalo mar mauchiela mar mondo mi dhi nyime gi lalruok e yo makare kaluwore gi dwaro margi. Kata kamano lalruok ma kamano ok bi dhi nyime. Nyaka gisani wang'e weche kaka nitiere. Sani lalruok kan wang'e ni lalruok nochak nade. En kaluwore kod weche mag IBC. Mar ariyo ne en pek mar ngima. Jo Azimio wacho ni sani ok ginyal dhi nyime gi lalruok nikech finance bill mano paro mar chik mar omenda king'iye malong'o en wach ma bende biro bedo ka hinyo oganda mano ma pacho kaende. Kuongo mondo awinjo ni pachi in kaka japiny bende ni thuolo odiochieng' ma kawuono mar chwalo pachi kotenre kod paro mar omenda mano finance bill ka bende deadline en odiochieng' ma kawuono. Kendo kaka jopiny usasomo pa. Ka winjo pachi gimwase neno kaka mesha ko wacho ni nitie jopiny kalure gi institution mopogre mosechwalo paro gi ni mbele committee mar finance to kendo Sharon an platforms mawuokie ka wacho weche gi awacho ni kabe ni Kenya Kwanza oknyal winjo ywak mar jo Azimio to giwinjo ywak mar jopiny nikech jopiny osebedo represented gi jomo pogre nyawa neno kaka jo media owners association no ochwalo paro gi jo Kepsa no osechwalo paro gi jomo pogre osewacho ni government wach ma chik mar medo omenda ni dhi kelo weche mang'eny to thoth gi osekwedo wach gi kendo gi wacho ni ogolie pend chikego moko ma okel nafuni ni jopiny koro ema waparo ni oribeni jaten piny winjo ywak koko dwa winjo ywak ma jo Azimio winji ywak ma jopiny kaka weche dhini kendo ipenjo weche moro wach moro kani ang' mosibo bedo ka lalruok madhi mbele e wach mar mano chung demonstration kadhi mbele ni an arange o mang'eny to jo Azimio osebedo gi paro gi ni weche gi ok nyal dhi mbele nikech ka gineno ka kweth ma jo Kenya Kwanza ok obedo ka gin jo ratiro e weche gi kendo gin joma daka chiel gi yie daka mar ariyo kendo gipogore e wach ni to mano ber nikech kata mana ndala uchiel mane migosi Raila migi bende gini is one of kanirango modalities nikech irango kane pok gichako bed ka gichako wach gi ne gibed magi loso terms of reference to terms of reference gi ema wach ndalo auchiel kata biriyo wokeni kiwacho kineno kaka jofom weche no ginene no keto no akawa neno ni chairman Utienda Molo gi chairman Muragara no wacho ni gisebedo gi terms of reference mar lalruok ni ka chopo ka ok ginyal winjore wach to committee nya bedo suspended for 6 days to ka onge winjruok within those 6 days to gini koro onyar bedo suspended for at all koro mano nyiso ni koro lalruok makamano onge koro aneno ka jatend kweth mar Azimio ose migi katan kech koro after bang dala uchiel koro en justified mondo wach ne wamigi ndala uchiel to ne onge winjruok koro dhano doga ya paya ng'anyo beda kaka kech koro ng'anyo ni no stop en kech wach mar lalruok ni mar ariyo joka be wacho na gineno ka jo Azimio joma bende osebedo jo andhoge wach ni nikech giwacho ni Azimio kane giwinjero gionge haki gionge kendo ratiro kata mana mijingo kata mana powers mar suspending recruited majo duol mataro weche meg yiero emomiyo na wacho ka baro ndalo moro na wache panel kaka ne wan gi Joyce ko da penjo ni en fet mar
selection panel manose yier mokwongo nikech koro wacho ni recruited my IBC obedo suspended to koro fate mar jomane selection panel manoket mokwongo gin kunen onge ng'ama nose oduoko wach ni maber to nyiso ni joka noket pending kaluwore gi